Sirikal ni nengo mar mauta biro bedo kaluwar Nyakwaramogi wadhi motede kod weche mag somo. Riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Elimu Bora Working Group koro dwaro mondo mi nywand jonyuol e chenro mag omenda duto ma itiyogo e sikunde mag sirikal ma pacho ka. Ma bang' ripot mar janon buge omenda mag piny owacho keto e lela sikunde 99 ma ichich osebedo ka tiyo kod omenda rietha kendo ataro mar chik. E gwenge ma Kaluo, sikunde ma lipodno mulo riwo Maranda High School, Kanyawanga High e kind mamoko kaka imiyo ler kod Judith Omondi. Gimatin ne jumbe adek kende to skunde iyaw, riwruoge ma ochung' ne weche somo osechako golo dok e it jonyuol, kendo koro gidwaro mondo mi riw jonyuol e thoth weche mag omenda e skunde mag piny owacho. Magi biro bang' ripod janon buge omenda ma pachoka keto e lela skunde 99 ma ichichgo ni osebedo ka tiyo kod omenda rietha kendo e ataro mar chik. Kes ni mang'eny ma dhi school from the Ministry of Education kod ma parents chulo kaka school fees ok osebedo ka tiyo maber. Nearly 70% of make skundegi fail to align with the public sector accounting standards. Gima kendo wado nitie weakness which make governance, of which 65% make skundegi gin kod very weak boards, are not properly active and do not meet compliance standards midwaro. Mangiso ni tich mono bendi gitiyo haka board gin kod a lot of weakness. Ripodno oketo e lela skunde ma oriwo Kanyawanga High School e kaunti ma Migori, Maranda High School e kaunti ma Siaya, Nyamira Girls kaunti ma Siaya, Moi Girls Kamusinga e kaunti ma Bungoma, Butula Boys e kinde mamoko. E skunde ma omul Kaluo, Maranda itudo kod chulo jokanyo mag board mar skundno omenda mabalang' kata allowance ma okalo omenda ma owinjo chulgi, ka bende ripodno yango ni ne oti kod omenda mathoth ma okalo kod milion 8.5 e gero kuonde nindo 2 mag jopuonjre. Migawo mar somo ne opuodho maromo milion 26 ka omenda mane otigo nyaka utego rumo to ne en milion 32.9. Kanyawanga nitie mwandu mane onyiew manengo gi romo milion 3.7 e ataro mar chike mag nyiewo. Gimiluongo ni school inspectorate system mondo bed strengthened. Nwach inspection mar skunde osebedo weak. I don't know, most of the school boards are not properly vetted. The performance maregi bende is very low. Madware mondo bed regularly assessed. Koro kendo wayuak mondo parents obed involved. Kikwabeda jo machulo school fees to waduoge dala. Wabed involved with school decision making processes mondo make sure ni pesa mochiwi school tiyo kakare. Kikwawe ni japuonj principal kod BOM matimo ha gidwaro. Nochelo ni parents chulo pesa mang'eny on top of capitation to ng'eny pesnigi lal through non-compliance with procurement and accounting standards. Riwruogni mar Elimu Bora kopogore gi ripod janon buge bende oseyo weche mane jatend piny ogolo e wichung' mare dhi nyime kod keto e tim lai manyien mar chwalo omenda e kuonde tiegruok mamalo. The president wacho maler ni the new university funding model biro dhi nyime kendo ochuno nyako dhi nyime. Koro ken wach mayot ahinya nikech ma wach manie nyim doho. It's a matter before the court. To kaber to nego bedni wan jok ma waluoro chik. Kendo seche ma wach nie mbele court kama onego bedni wamiyo court thuolo kendo wamiyo court luor moromore kode mondo ging'i wachni matut to kendo ging'ad burani e yo makare. Doho chano golo ng'eto mare ma otenore kod laini odiochieng' makiny wuok tich mar tarik 16 dwe mar 12. Judith Omondi, Ramogi TV.